return it back to the bank. Discipline ng'ato nyalo bedo gede yo machalo nade Otieno Panya. Kalure ni adieri nyalo bedo ni loko ohala kwa tiyo kata kod ranyisi. Ichako kata ohala mar duka kacha. Iuso to ponono nitiere kata joming'eyo. Ng'ato biro kinde ka kinde oholo. To ang'e ni kose holo to nyalo kawo kata thuolo malach kapok okelo ni pesa makamano. Matene ni inyalo bedo kata ni yudo lala moro. Discipline onego bed e yo machalo nade. Jomoko bende kose uso to nacho ni pesa ni we acham donge kiny be pod na us. Discipline ni ng'ato nego kete yo machalo nade ka diera iketo chunyi ni ohala emidwa tim. Just one of the first thing manya kwa tim ohala kai en ni nyakwa kongwa recognize ni ohala en tich. Ineno to samwa donjo ohala kai and wang'e ni en tich kwan monego wago niya at the end of the day ohala ni wabro chulo joma tiye to in bende mitiyo ohala ni ibro chulori. Actually legally sheria mar piny or recognize ohala as an individual. Tiende ni nyaka kuri separate in gi ohala. Ineno in gi ohala koro separate pesa gi pesa ohala. And mane kamuno we discipline cha ang'o ma wanyalo time ohala ka what are the a number of things wanyalo time ohala ka mondo ensure ni pesa mwayudo as ohala watiyo go maber. Ineno wa keep records mag ohala. Ineno kwase keep records mag ohala wa ensure ni wa separate ohala pesa gi pesa ohala so that whatever any money mabiro work out of the ohala kai kwa kawe wakete as part of drawing ma pesa ni onego beno affect capital wacha onego beno affect ohala so that wang'e ni to pesa wa ma wero ni kanye onego beno wan kod anytime ok ni samonda di wero to waonge pesa no but kaduoge gima ni wacho especially on Gowi Gowi rach and Gowi nyohala and mano dhi ne kata na ni wacho individual even the government itself kao pesa kuma johala to gichul johala in good time. Ngini magi gin Gowi. And therefore that is why today Kenya ka wan get a lot of pending bills. With be it county government kara na national government. Gin pes johala magi mako ma podo gichulo nyaka sani. And magi gik ma inyo endni wa mang'eny. Koro kanitiyo yo minyalo timo go wandi ni mo kinyalo miyo ji Gowi. I think mano will even be better because Gowi e gima inyo endni mang'eny kendo miyo endni mang'eny to. Ido kiuso gimoro kiloso kada business mo ma 2 million te business ma 2 million ni ida chuligo mokwongo ichuligo mos kidam but then ichuligo maybe even after 2 years mai okikonyo wala nikech pesa ni onego beni kodonjo wala watiyo kode mondo generate more money. To bende nyalo bedo ni johala moko adiera no kawo kata hola e bengi onego bed no yudo profit moro kaito oduoko hola makamande bengi. Wach machielo madwani watwage Otieno Panya ko tudore kod gigo ma onego bed ni